Koro wan to wagolo maringo godiechieng', wakelo nyako maringo godiechieng' mokelo midila. Opogore gi ng'wech mar jo Homa Bay. Wachne jo Homa Bay. Jo Homa Bay ing'e ni gin giringo gotieno. Koro nyako notimo to nwamor ahinya nikech koro o encourage jowa ni kare ka ng'ato timo practice matindo tindo to onyalo yudo. Omiyo koro sani aparo ni kata kaka stadium bigeronwa cha aparo ni ji koro ng'at ma meda meda practice omeda meda practice kamacha noting'o wiwa malo ahinya. Koro ang'eyo ni en ka it is the first lady from Migori mose compete e international championship mokelo midula mar gold koa mana Suna West ma be gold nitiere e gweng'gi. Omiyo wamor ahinya. Koro wan wawacho ni kaka jo Migori nyaka wayud anena yo moro ma watuza go. Kata koyud barabara moro minyal luong nyinge mondo oparne ga nyithindo obed e history books kata oyud gimoro michake michake go maber. Kasto zawadi bende kaka jo Migori wan be koro wachano mondo walos ne sherehe maber mondo watem nyayo wachno ero. Nikech awinjo ka gavana bende wacho ni gibiro ng'iyo kaka jotelo mondo mi gimigi mijing'o. Yeah. In kaka ng'ama osebedo ka tiyo gi rowere, en yore mage minyalo jiwgigo motegno? Iwacho wach Aparo mar ni- miyo nyinggi e ndara mondo mi ng'egi. Aparo ni mokwongo ka wantiere gi facilities maber ma ji practice to Lilian owegi owuon koyudo thuolo samoro sama kata nyithindo timo practice tembo dhi kodgi. Koro kata kopo ni oyombo gi oringo aringa kaka oringo cha. Koro ing'e ni kata koyomba to aneno ka en mana maybe gi dakika moko apar to en ng'e osebedo ko practice kamano kamano nyalo miya mijing'o ni mondo an be mondo atem ang'owa to dhi kasto dhi kata mondo owuo gi ji mondo onyis ni to ere kaka nochopo ka ere kaka osetimore nikech ne wan kode kanyo gi janyuolne wuon gi gi min gi gi nyithinde ariyo manyiso ni en miyo ma bende kata sani gi nyithindo to pod odok e wach mar talent koro wach moro ni samoro i, ka in gi talent to samoro nokawi kata chon ntineno ni talent ni inyalo weyo mano be is also another example kendo ne wan kanyo gi deputy commissioner mar prisons nikech en nyako matiyo e prisons deputy commissioner no confirm nwa ni koro sani kaka okelo midulano nyaka be dhi miye promotion mondo koro oidh cheo matis omiyo noting'o wiwa ahinya Tok mano kende kawuono ni bende Migori Youth FC wayudo partnership gi Mozart Bet momiyowa sponsorship mar 6 million gikawo jazi to gimiyowa pesa moro manyiso ni jotukwa wang'ni nyalo dhi yudo msara moro matis to gi wechegi mag transport kapok bas obiro ginyalo yudo kamano to be wan mbele ka kendo wachako wadhi medo pesa moro e higani anyisi ni e tournament league machakore this weekend on Sunday ka warumo ni Migori Youth be donjo e National Super League jogor osebedo ka wuoyo kodwa marach ahinya gi jo Shabana gi timbe moko matindo tindo wabiro negi wang'ni omiyo Migori sani aneno ka kendo koro idho waiko.